Kamachol nyakoram juang bad migao mochung'ne taw wuodhe mag nyamburko NTSA koro salando kenge ma ibiro kaune weg nyamburko mating'o ji mondo duok chien masiche mag apaya ma osebet kamedore thurka. Mana kaka yudo koth leronwa midhiero mar masira mag apaya medore piny maru ka tinende ji abich ne owito ngimagi masira manotimore e gweng' ma Kanyonyo e apaya mawuok Thika kadhi Garissa. Jakom mar NTSA Aden Nur Ali koro wacho ni chike duto ma oket mondo ta kaka weg nyamburko mating'o jowuoth tiyo ibiro luw ma ok owe kata achiel. Board mar NTSA bende koro chungo riwruoge saga ariyo man kod matatu manyocha oyudo masira e ndara mar Eldoret kod Mwatate ka apisas mag NTSA ma oyud katiyo tok chik bende ibiro kawnegi okang'. We have given our Director General 30 days leave of absence so that we can be able to investigate some of the information that we need to get it, and until the board will decide otherwise. So, meanwhile, Mr. Cosmas Ingeso is the acting DG, and then in the next board meeting, we shall deliberate and see the way forward. Achiel kuom chikego en ni onge kambi mora mora mag nyamburko mag jowuoth mebiro yiene tiyo kod mitokni matin ne 30. The minimum number of vehicles that PSV operators should have on its PSV operators who have less than 30 vehicles are hereby given 30 days notice to meet the requirement, failure of which it will result into revocation of the operator's license. Moko kuom chike ma NTSA chano rido gin kaka mago mag timo nonro ne matatu mapacho kata inspection madwarore mondo gitim higa ka higa, kaachiel kod neno ni gin kod rang'ik ng'wech kata speed governors ma owinjore. Bang' bedo oko mar ndara kuom thuolo malach, apisas mag NTSA bende koro chal maduoge ndara kama gibiro tiyo kod obila. Magi timore kinde ma masiche mag apaya osebet ka medore ka jomoko abich ne owito ngimagi e masira mar apaya mane otimore ndara mawuok Thika kochomo Garissa. Bas moro manoting'o jowuoth 63 ne otumo matatu moting'o ji 14 manochung' e geng apaya ka ochomo boma ma Thika. E dweche adek mokwongo mag higani, kwan mag jogo malalo ngimagi e masiche mag apaya osemedore kod 5% nyaka ji 1,009 ka opim kod kinde machalo kamano higa mokalo. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kwang'yo mag motende kod